Mara paga ngwen kanyo wacho ni nyithindo manie ndara kata street kata chokora gi dhok ma ji mang'eny ong'eyo medore ahinya. To ma kelo buok ni to ang'o matimore jonyuole moweyo koso nyithinde ma wigi muoch koro dhi mane ndara en gima bro kelo pek ahinya mbele kocha nikech gine kama weche mang'eny bro wuoke weche mag njore ahinya nikech nyathi modongo e street kata ndara ok nyal ng'eyo ok yot mondo bed nyathi maber. Kata kamano jolony to wacho ni geno nitiere ka bende giwacho kae amano kaluwore kod counseling psychologist Dr. James Mbugo wacho ni ok nyithindo te ma bende odak e bombe kacha kata monyuol e bombe kacha maponono gi timbe mag gibedo maricho ka gisebedo madong kata kamano giwacho ni moko kuom gi aponono onge timbe maricho kaluwore ni nitiere gidak e ngima matek ahinya kendo kineno kaka nyithindo go dak moko kuom gi iyudo mana kodak onindo oke koyo kacha kit chiemo ma bende gichamo gin kit chiemo ma kata in kichamo to ibedo mana matuo sechego to gin gisedak e ngima makamano.